Nyaset yena mar mondo mi ang'adi mosahinya abiro kuomi kuom dakika matin. Yena mar mondo mi adhi e kaunti ma Migori adaro tudra gi jafwambo marwa George Juma kokalo e yor ong'we yamo. George, kinyalo mana winja misawa. Migori aneno ka oganda maluwo chenro penjo ni chal mar ng'anyo to chal nade kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori mana kaka jiwjo ka ojele to anya jokanyo mag bunge lo na inchi nyolero en ni kawuono ok bede ng'anyo moro amora ka bende mane kaka chendo chalo kawuono. Chendo ma kawaida mago mag wuoth, mago mag ohala waneno ka dhi nyime e yono makare chakre okinyi, ka bende ok waneno kweth moro amora mar rawere ma bende nyaka sani koro osebago ng'anyo. Ng'anyo bende koro luonge e piny Kenya mangima. Iwinjo kanya gilero kanyo ni weche mag ng'anyo moluongi kaka rapar mar jogo manowito ngimagi ne giramo ne en gima inyalo tim rapar e kanisa kata kalap moro mok dhi apaya mar bago ng'anyo. Bende winjo ka moko kuom rawere bende kata kwego mag rongo bende nowacho ni gin sani gin e broad base, gin e sirikal kendo ok gidonje gimoro amora bende nyaka sani koro nyalo tugo kod sirikal. Mae omiyo nyaka sani kwe osebedo e kaunti ma Migori mangima. Ka nyaka sama wuoyi ni warieyo gwengego mag Miolo kama bende wabiro ng'iyo ni to konde mopogore opogore e kaunti ma Migori bende kweno nitiere kose mana viungo ma Migori kende, ka bende giko mar odiochieng' wabiro ng'iyo ni to kwayo manogol kod jotelo mopogore opogore ahinya rawere bende onyuolo lemo. To kata kopogore kod rawere winjo ka gavana ma Migori jodolo mag Suna West Peter Masara bende jumani ne okono rawere mondo koro kik giwuog oko mar ng'anyo, ni gima ging'anyo ni kabich onge, ka bende chal ka gima bende rawere owinjo ywakgino kata kwayo margino kendo miyo kwe obede kaunti ma Migori mangima. Kata kamano waneno kinde manyoro chal ka gima jomiwacho ni chalo rawere ma kata jomaundu mosebedo ka nyomoko ma gimoro sa auchiel mar otieno e apaya, kata mano ne okegi gima ne gitemo timo nyoru mo gi kar kanyo, ka bende koro kwe nitie e kaunti ma Migori mangima. Koro pod watemo ng'iyo koni kod kocha mar ng'iyo ni to e giko mar odiochieng' weche dhi chalo nade e kaunti ma Migori mangima. Erokamano Sharon. To Juma, kapok aweyi mar mondo mi dhi, to chal mar arita chal nade? Dibed ni nitiere kar mana obila ma samoro kuorore e wang' apeyni mopogore opogore e kaunti ma Migori koso oyo? Kar okinyi mar sa 1:33 mane ni chuny boma naneno mano obila adek manochung' but Migori skul primar mar Migori, ka bende nyaka sani ne gisewuok apaya kanyo kendo onge obila moro amora ma bende obet akicha e boma Migori mangima kaka sama wuoyo. Juma, wawinje yo makare nyakorom gajwang' mano jafwambo marwa George Juma achiel kachiel komiyo wachal mano mar kaunti ma Migori. Waguni erokamano ahinya Juma. Wang'e ni odiochieng' maket kod ma higa mokalo daraja ma Migori nok kadre kata kamano Seth agoni mos ahinya kuom ng'adi. Nyalo mana